mokalo ni wendowa osechopo studio kaye na mondo miarwake obonyiso nyinge en wuod kanye olonye weche mage aito ene momiyo watwak mawuoye odiechieng' makawuono machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. An iluonga ni Eric Omondi, ajasakwa mawendo. Lakini tich matiyo an respiratory physiotherapist. Madeti ni an physiotherapy matiyo gi jotuo man gi respiratory problem. Respiratory problem mago tuoche mag yweyo kanyalo wacho gi dholuo maler. Gin tuoche mag yweyo. Koro tuoche mag yweyo odhuro chakore gi miluongo ni COPD, mabe waluongo ni chronic obstructive pulmonary disease, to an gi TB mabe jopiny ong'eyo, to an gi asthma, to ging'eny gidhuro mang'eny, koro okwanyo kwano gite kawuono. Koro kawuono wadhi wuoye tuo miluongo ni COPD. Gi dholuo waluongo ni tuo mar obo. Yes. Nyakwara moyo jong mana kaka iwinjo no kawuono wadwani wakete maino e tuo mar obo ma iluongo ni COPD. Kaka ing'eyo ni tuoche mag obo thoroga bedo mang'eny mokalo, to kata kamano mang'eny go kawuono kwadhi wuoye achiel ni mwadwani wawuoye. Moro kapok wadonjo matut ahinya wang'eya ni kaka obo chal, tij obo koka wang'eya ni tuo mar COPD ni mondo wang'eya ni kaka onyalo rocho ngima dhano. Erokamano. Koro obo en en kuom achiel organ mantie e del ma tije en mar yweyo. Koro konyo ji kuom golo muya marach mwaluongo ni carbon dioxide, to oketo oxygen e remo. Koro oxygen ni ema miyo ng'ato neno, ema miyo ng'ato wuotho. Ma ka onge oxygen ni to ng'ato ok nyal wuotho. Okay? Koro mani tij obo. Koro ka ng'ama nigi tuo mar obo mwaluongo ni COPD, to tiende ni obo koro ok ti maber. Koro COPD gin tiende ariyo. En tuo achiel lakini gin tieng' ariyo. Koro mokwongo waluongo ni emphysema. Emphysema ni ing'e ni obo opogore. Koro obo wan gi mating'o oxygen mwaluongo ni muya. Kasto kia kar obo mating'o oxygen mwaluongo ni muya, nitie matero muya ni mating'o muya ni. Koro wan gi pipe mating'o muya to tere alveoli. Alveoli koro gin buche matindo ei obo. Koro buche matindo gi e kama oxygen donje remo, to muya marach mwaluongo ni carbon dioxide cha wuok e remo, koro iyweyo oko. Koro sama iyweyo iye cha, tiyweyo oxygen. To kiyweyo oko, tigolo carbon dioxide, muya marach mok owinjo bede e del. Koro emphysema ni, to koro tiende ni buche mating'o muya ka, koro ok nyal ting'o muya maber. Koro matiende ni giyawore ahinya. To ka giyawore ahinya koro ok ber, nikech mondo giti maber dwani oyawore to duokore, oyawore to duokore. Mano tich maber motiyo. To kiyudo ni ka koro oyawore ahinya ma koro ok onyal duokore, to koro ok onyal muya marach mar carbon dioxide ok nyal wuok, to kata oxygen koro ok donje e del maber. Koro mano achiel. Mar ariyo iluongo ni bronchitis. Bronchitis ni pipe matero muya e obo ka, koro iyudo ni okuot. Koro ka gikuot, koro muya ok nyal kalo piyo mondo donje buche mating'o muya ka. Koro gin tuoche ariyo. Koro mane matimorega. Koro iyudo ni ka ng'ato nigi tuo ni, ranyisi mokwongo en ni muya. Moro kapok wadonje ranyisi, wantiere ka kod picha manyiso kaka obo chala, kaito kaka ni medo itemo lero ne nyikwara mugia jwanga, hotogoro ma muya kale maler mantiere kod oxygen kadhi e del kod ma otimo carbon dioxide mawuok oko mar del. Mori nyalo chung mana matini pim ne nyikwara mugia jwanga mondo gine kaka obo chal, kaito ponono ni obaro oboni gi e iye. Motang'nwa to waboneno ni koma ntiere kod tuo nyalo chalo kama, kaito koma chielo maber maonge kod tuo chal kama. Makoro ka ngileronwa ni seche ma ng'ato winjo ka dende timo kata nitiere kod gimopogore to ng'eyo gima dhi nyime machiegni kendo. Erokamano. Koro mae obo, koro obo wan gariyo, wan gi mar koka cham kod kachich. Kasto iyudo ni mae koro maduong' makelo muya e iye. Bae maduong' ni koro pogore ariyo. Koro pogore kacham gi kachich. Kose pogore kacham kachich, nitie be matindo iye kae. Mineno mae ma koro tere hotogoro matindo gi mating'o muya mondo koro muya owuogi marach owuogi mwaluongo ni carbon dioxide cha, kaso oxygen odonji. Okay. Koro ka ng'ama nigi shida mar emphysema, COPD ne wawacho ni en tuoche ariyo. Koro wan gi emphysema to wan gi bronchitis. Koro emphysema oketho magie. Koro iyudo ni buche matindo gi koro yawore. Koro koyawore
to koro okonya yawore to dog matin nikech mondo mi oxygen odonje del mondo wagol muya marach miluongo ni carbon dioxide cha leche mag obogi nyaka bed ni yawore to diyore koro emphysema ma koro yawore koro ok dire matin koro muya koro ok nyal pogore maber. Mar ariyo iluongo ni bronchitis. Koro bronchitis ni king'iyo ma obo maler maonge tuo to ma obo man gi tuo, king'iyo ma atido ka giyawore maber buche hotogorgi oyawore maber, lakini ng'ama nigi bronchitis man gi COPD to koro iyudo ni ler hotogorogi koro diyore matin nikech hotogoro ni okuot, koro bur muya kadhe ni koro dong' matin. Koro kodong' matin to matin nyiso ni koro muya ok nyal kadho kiwango midwaro, nikech kiwango midwaro ga kaka an gin maonge tuo mar oboni, muya mwayweyo iye en milimita 500 to moyo ok be is the same. Koro matin ni ka ok nyal kadho muya mar milimita 500 to koro shida nitie mar yweyo. Yes. Hapa nilere maber mokalo kendo nyikwara Mugia Jwang'a king'iyo picha no daher mondo mine picha no ibo neno ma obo mangima kati ibo neno obo machielo mantiere kod tuo mana kaka daktari opimo no ineno ka konchielo obo ondik ni ma healthy no ibo neno ka hotogoro no oler kendo ka ponono ni muya kalo to bro kalo maonge chandruok kata matin to komachielo tineno kod yore kaka opimo nwa ni odhi okuot to seche mokuot no koro muya ok nyal donjo maber to bende ok nyal kalo maber. Moro kapok wadonje ranyisi ma ng'ato nyalo winjo pim no to ang'o manyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok mar COPD? Koro chandruok ni maduong' mokwongo tik en madho ndawa. Koro madho ndawa nitiere ting' adek. Madho ndawa nitiere ng'ama madho ndawa, kaso nitie ng'ama obet but ng'ama madho ndawa ni kati bet e ot kama imadhe ndawa. Mar adek en tiende ni imadho ndawa to ipek, miyo mapek ka madho ndawa to yudo ni koro ndawa ni donje del to be oketho odhi odonje obo mag nyithindo. Koro ketho obo mar nyathi kata kapok onyuol. Okay? To koro ka ng'ama madho ndawa actively, wacho ni active smoking. Koro nitie active smoking gi passive smoking. Koro passive smoking cha en ng'ama ywayo much ndawa cha mobet but ng'ama madho ndawa kata ei ot kama ji madhe ndawa. Koro mano e gima okwongo makelo tuo mar obo. Mar ariyo makelo tuo mar obo en gima oluongo ni occupational hazard. Occupational hazard ni en tiende ni kama ng'ato tiye iyudo ni kanyo buru ng'enye. Koro buru mang'eny gi samoro buru mang'eny ni en muya marach ma kaka mawuok kuom gari. Koro ni ng'ato nie matie mechanic matie kama ilose geche. Koro ywe muya marach ni. Koro koywe muya marach ni to muya marach ni dhi obo. Kose dhi obo to koro ketho obo. Koro kelo obo hotogoro ka koro kuot to matindo tindo ka koro yawore. Mar adek makelo tuo ni en ka ng'ato nyuol ka nigi underweight. Matin nyathi onyuol ka nigi higni matin sana. Ka nigi weight matin, kilo matin sana. Kilo maber mar nyathi konyuol winjo bed moloyo kilo 2.5 gi nus. Koro kilo 2 gi nus ka nyathi onyuol moloyo matin kilo 2 gi nus to matin ni kodongo to nyalo bedo gi shida ni. Mar ang'wen en ni ka nyathi onyuol to nyuol e preterm be nyalo miye shida ni. Kasto mogik en nitiere gene mantiere del ka ng'ato onge kode to kelo shida mar oboni. Koro iluongo ni antitrypsin type 1. Type 1 antitrypsin gene. Ka ng'ato onge kode be nyalo miyo bed gi shida mar oboni. Kasto mago ema kelo shida mar oboni. Yes. Nikech waneno ka maino waketo ka kuom ywayo ndawa kata fuoto ndawa ne jogo mamadho ndawa kachiel kod jogo mantiere kuom joma madho ndawa to ndawa ni waneno kokelo chandruok nyaka ne nyathi mantiere ich. Mulwa kaka ndawa kata iro mar ndawa dhi ketho hotogoro ka mag muya ka nikech chandruok en hotogoro mar muya ponono ni ok oyawore maber, ponono no kuot, ponono no yarore ahinya makoro ok nyal lorore to yawore maber nyalo kelo chandruok. Ndawa timang'o e obo kachiel kod leche mag obo. Koro yudo ni obo olos ne muya, ok olos ne gik moko ne iro mang'eny. Koro yudo ni ka ng'ato madho ndawa to nitiere ndawa ing'eni nitie gi gik mopogore opogore iye. Koro gik mopogore opogore iye mokwongo iluongo ni nicotine. Koro nicotine kodonje del to dhi odonje obo. Ing'eno chako gobo nikech ywaye gi e umi, gi e dhogi odonjo gi e muya modonje obo. Koro kosedonjo obo to koro oketho ochako iluongo ni irritation. Koro kelo irritation ne obo. Irritation ni
ka temo manyi gi dholuo to kodonj na maber lakini okelo irritation ni koro kokelo irritation ni to koro hotogoro ka kuot nikech hotogoro ka okolos ne ich ndawa okay koro kuot koro kose kuot to koro muya bedo ni koro ok donj maber kasto kiyudo idonje bugni matindo tindo mating'o muya ka ironi odonje kacha to koro ironi ketho gimiluongo ni surface tension nikech iyudo ni mondo bugni ka oyawre nitiere pi moro matin manitiere ei bugo ka bugo mag obone koro pigni miyudo ni ka ich ndawa cha odonje to pig cha ich ndawa ketho ich ndawa kosekethe to koro matende niya koro okonyal rito bugni mag oboka koro kanyo tiende ni koro obokore koro yawre nikech imbe kiyweyo to koro onge rageng' mageng'o muya mondo kik donj mang'eny koro iyudo ni ochako yawre to bende seche magi timore ng'ato ni pimonwa kacha ni nyalo bedo kod ranyisi moro kapok ochopo e ranyisi nitiere gik moko ma ng'ato nyalo ga winjo e dende samoro kowinjo ka odwa ni oywe to gamo muya to moro ok omadh ndawa moro anyuola ne pok ne winjo ng'at mantiere kod chandruok mar COPD moro pok ne gibedo kod tuoche mopogore opogore mag oboye debe ni ang'o matimore kata ang'o matimore e oboye gi seche ma ng'ato ongamo muya to muya ng'adore ongamo muya kamano koro gamo muya en gik moko ariyo manyalo kelo gamo muya mokwongo en adundo kelo gamo muya koro ka adundo ni rach kok adundo ni ok ti maber to nyalo mi gamo muya mar ariyo ka kiyudo ni koro nikech nowacho ni hotogoro matero muya ka kodiyore kabisa to kendo koro tende ni kata kitemo wuotho matin tiwinjo kigamo muya muya ok donj maber nikech gidiyore ok gin e kiwango mowinjo gibede koro mano nyalo mi igam muya mar adek manyalo mi igam muya samoro ng'ato ok ni kata gi tuo mar obone en gi tuo machielo machalo kaka asthma be mano nyalo mi igam muya koro gamo muya gik mang'eny manyalo kele Nyakwara Mugia Jwang wang'io kacha tuo mar obo COPD mabende daktari opimonwa kacha ni miyo hotogoro mag gamo muya kuot kata giyarore ahinya makoro okonyal miyore to yarore maber mondo mi muya odonji kendo wuog kaka dwarore. Opimonwa ni ywa ndawa nyalo kelo kata nyalo miyo ng'ato bede ong'ala manyime mar bedo kod chandruogni to bedo dhi nyime koleronwa ni ndawa nitiere kod iro mabende nitiere kod chemicals mopogore opogore kopogore kod iro mar ndawa iro kaka mar yien ma watedo godo dala ma abende nyalo miyo ng'ato chandruogni iro mopogore opogore kaka mag shisha nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogni samoro ng'ato nitiere matatu to matatu golo iro mang'eny kod weche makamanyo to kanye ma nitiere ng'enyne nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruogni ponono ni nitiere ot ma ng'ato ywayo ndawa nitiere gi nyathi mayom ma bende samoro gamo muya mar ndawa ni onyalo bedo kod chandruogni mago gi moko mathoth e kidieny mar ariyo kik idhi mabor kik isudi. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyaka mga Jwang Chakresa Ngwena nyaka sauchiel. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Guma. Wewe twende. Hey. Leo tunakunja kitanda. Helen
Akoth Mtawali. Jina langu ni Eleno Livia Akoth Molo. Nyar nyakach makinena ka wuotho taduogo radhi afon. Nyadine nyisore owuon. Omera jaluo kik gi timbegi kendo nyar nyakach adianga wigot pesa kama yamo kuyo to penji questions ni adwaro soda baridi gi To bende ma en Power Kien. Kila mtu anavanga earrings mbili. Mimi hata nikiwacha moja sistuki. Mamit Kick By. Kumnani wela sita nazo Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu toye magobo nyakwa Ramogi Ajwang. Ne wang'iyo kata kidienje mopogore opogore mag iro manyalo kelo chandruok. Ipimono kata ni iro mar ndawa nitiere kod chemicals. Chemicals ok onego bed ni dhi e obo ang' no kel chandruok e obo. Kopogore kod mano, yien ma watedo godo dala, matatu, iro mamoko kaka mana wacho ka. Yes, mago koro kelo tuo mar obo. Koro iyudo ni kuom ranyisi ka in e ot ma itede gi yien to odni onge gi kuonde magolo iro, to samido amoro idonje od cha tiyo iro cha, koro iro cha kodonjo boni to ketho bo, koro miyo bo chako kuot, koro kochako kuot to koro okinya yweyo maber, kaso koro iro ni koro ibedo gi shida mar waluongo ni COPD ni. Mano kuom gik makelo shida ni. Wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato winjo kopogore kod gamo muya, ang'o gini bede ma ka ng'ato winjo to nyalo chichi ni nyaka bed ni nitiere kod chandruok mar tuo mar obo. Gik ma be ng'ato nyalo winjo ma nyise ni en gi tuo mar obo kochakore, ing'e nitie kochakore to gi kosebedo gaminga motegno. Koro kochakore kopogore gi gamo muya, ng'ato biro chako fuolo. Koro en fuolo minyalo fuolo, koro fuolo nitie tinde ariyo. Koro inyalo fuolo tigolo kego, kata inyalo fuolo to onge okego mawuok. Kasto ka sama koyo ng'ich tiwinjo ka koro nitiere, iwinjo ka koro kori golo sound mopogore opogore. Iwinjo ka koro nitie sound mawuoke kagima kori liyo. Kagima kori liyo, inyalo winjo ka kori liyo. Mare ni mano nyalo nyiso ni in gi ranyisi ni inyalo bedo gi tuo mar oboni. Machako nyiso kendo, inyalo yudo ni tiendi chako kuot. Koro idon nyalo bedo tiel achiel kata kon gi koni chako kuot. Mano nyalo nyiso ni in gi tuo mar oboni. Kendo ng'ama koro tiende chako kuot ni to koro en tuo mar obo ma koro oseniang kabisa. Ma chako kendo kelo to kuwinjo ni kichiew gokinyi inyalo winjo ni wiyi bari, ma en wich bar, lakini kisechako wuotho to wich bar ni rumo. Mano be nyalo nyiso ni in gi tuo mar oboni. Mori mulnwa tudruok mantiere kind telo makuot ni kachiel kod chandruok mar obo. Yes, koro iyudo ni wan ga adundo tije en goyo remo mondo dhi e del te. To remo mogoyo ni owinjo bed ni remo ni nigi oxygen e iye. Ma ka remo ni onge gi oxygen e iye to koro adundo chako gocho matek. Ting'eni kaka nawawacho cha, COPD ketho hotogoro matero muya e obo. Koro matini ni kosekethore to koro muya matini madonjo. To muya matini kodonjo, ting'eni odhi e remo. To kose dhi e remo to remo dhi e adundo to adundo goye. Koro sama muya tin, oxygen tin e remo, to nitiere gik mapimo oxygen e adundo. Koro kosepimo to kono adundo ni okay, oxygen tin e del. Goch piyo mondo remo mang'eny odhi e del, mondo oxygen odhi malo.
Koro katimore kamano to ng'ato bedo gi tuo mar adundo, waluonge ni gi copulmonale kata right side heart failure. Koro iyudo ni korka chich mar adundo mare koro bedo ni obedo makuot matin nikech koro duong'. Koro kosebedo mokuot to koro iyudo ni remo kaka nogoyo remo cha, kiwango mar goyo remo cha koro dok piny. Gimar ariyo kendo mamiyo ng'ato bedo gi tuo koro miyo koro tiende ni kuot. Iyudo ni sama in gi shida mar oboni, koro oxygen bedo matin. Kasto obo owuon be nigi senses kuome mapimo kiwango mar oxygen, mapimo kiwango mar oxygen kuome. Koro sama kiwango mar oxygen odok piny, tiyudo ni leche mantiere obo koro miyore dok matin. Leche gi komiyore dok matin, to koro jatuo ng'ato develop gima waluongo ni pulmonary hypertension. Ng'ama nigi pulmonary hypertension ni be koro yudo ni koro mondo nikech resistant koro ng'eny, koro mondo mi adundo go remo maber mondo dhi e del, koro matin adundo dhi tiyo gi ngufu mang'eny. Koro ng'ato bedo gi gimiluongo ni right sided heart failure. Koro ka ng'ato nigi right sided heart failure ni, tiyudo ni remo moro mana adundo goyo odhi e tielo cha, koro ok nya duogo maber e adundo mondo adundo chako goye kendo. Koro remo chako dhi e tielo to dong' e tielo, koro mok e tielo kacha. Koro tiend ng'ato chako bedo ni kuot. Koro kamane kaka e tudruok margi. To wantiere kod jomoko ma samoro ko ywa ndawa, samoro bende kodak kama tiere iro, to winjo ka tiere lokruok moro e dende. Ang'o gini ma ng'ato nyalo chich kata red flag ma ka ng'ato neno, to ber koneno laktar kata odoko ni kosebedo ko ywa ndawa. Koro kaka ne wapimo cha, mokwongo en fuolo, koro nyalo fuolo, either fuolo to golo okego kata ogolo okego. Tek mar muya, koro iyudo ni ng'ato sechako gamo muya, tielo makuot cha, samoro be jomoko, iyudo ni koro dendgi temperature dhi malo, koro temperature chako dhi malo. Kaso iyudo ni ka otieno ka gidhi nindo, to koro nindo bedo matek. Koro iyudo ng'ato onindo seche moko saa 2 kata seche moko 3 to chako chiew, owinjo ni koro gamo muya tame. Mago gima ka ng'ato sechako winjo, to koro winjo bed ni odhi one laktar. To mokwongo mogik tik en ni fuolo. Ka ng'ato chako fuolo moloyo dweche 3, ofuolo, samoro fuolo mo consistent, samoro fuolo to dogo lal, fuolo to duogo lal, to matin no nyalo bedo gi tuo mar oboni, winjo ne daktari. Wathoro ga winjo ni kidienje mopogore mag tuoche daktari. Ma yudo ni samoro iwacho ni tuoche bedo classified kama kata staging chal kama. Ok ang'eyo ka tuo ni bende itimo mako so to opogore maka ng'ato biro ir laktar. To ntiere test motimatima kata wacho ni en maa. Mondo mi ng'ato bed ni onyise ni koro en gi tuo mar obo, nitiere test ma ng'ato winjo dhi otim. Mokwongo tik iluongo ni spirometer. Spirometer ni kidhi en gima iyueye. Koro idhi imiyigo, en machine miyueye, idhi timiyigo tiyueye oko. Koro inyisi ni yue oko matek. Koro pimo gik moko ariyo. Koro pimo gimoro iluongo ni forced vital capacity, to pimo gimoro iluongo ni forced expiratory volume in 1 second. Koro wang'iyo ratio mag ariyogi. Ka en matin ne 70%, to matin ni ng'ani nigi tuo mar obo. Okay? Kasto mano kosetim ni mano, nitie be wapimo gimoro iluongo ni arterial blood. Koro wakawo remo mane ler mar del, to wapimo mondo wang'i kiwango mar muya marach mane wawacho miluongo ni carbon dioxide cha. Muya cha en adi. To arterial blood no be dhi nyiso wane ni muya mar oxygen, nikech oxygen ing'eni mondo wawach ni ma kiwango maber, owinjo bed ni gimoro ni 80 to 100 millimeters of mercury. Koro ka en matin ne mano, to koro wacho ni okay, muya marach ni malo, oxygen be ni piny, ng'ani nyalo bedo ni gi tuo mar COPD. Kasto mar adek watimo high resolution chest x-ray. Koro watero ng'ato timo ne picha mar kor. To wang'iyo kore ni to koro obo chalo nade, to leche matero kata hotogoro matero muya obo ka chalo nade. To magi gima biro nyiso ni ng'ani nigi tuo mar obo. Ng'ani ka gimipimo godo wach mar yweyo no wantiere godo ka koso onge ka no wil kode no kwatinge wito konego beni wil kode daktari makaponi ng'ato biro to nitiere test mitimo mondo ming'e ne to ogolo muya nang'o to gamo muya nang'o to kang'eyo ni ma en gima iluwo kuom thuolo malach kose nena gimitima dichiel kamano tiseng'eyo en gimitimo dichiel. Koro ka jatuo biro
to wan gi test ariyo ei achiel. Koro mokwongo wapimo kaka iyweyo oko, kaka muya wuok, nikech ne wawacho ni tuoni oketo kuonde makelo muya kata hotogoro matero muya kadog mapiny. Koro dwang'eyo ni to in be inyalo golo muya oko. Kwaseng'iyo mano to wami yath ifito. Kisefito yadhni to wachako wapimi kendo. Koro kwatimo ni test ariyo gi to wadhi ng'eyo ni okay, kapok ni wami yadhni muya ni golo maromo nade, to kwasemi yadhni igolo muya maromo nade. Kwang'iyo mano to koro kwang'iyo ni kaonge pogruok e kind test ariyo gi, to manitieni koro kaonge pogruok matin ne atamalo 12, to matieni koro wadhi wacho ni in koro in gi tuo mar COPD ni. Okay. Lakini nitie jomoko ma be nyalo biro to kwasepimo gi to wamiyo gi yadh cha gifito. To bang' gisefito yath to koro kendo iyudo ni kare atamalo margi omedore moromo 20. To koro wacho ni okay, ma koro ok COPD, ma koro iluongo ni koro in gi asma. Nikech samoro be nyalo ni ng'ato nyalo bedo gi asma mochakore kosebedo ng'ama ng'ungu. Nikech ng'eni kaka tuoche kaka mag asma go bende miyoga ng'ato nyalo gamo muya, bende nyalo miyoga bana kaka ipimo nwa chani hotogoro ka nyalo bedo ni gidiyore. To ni pimo no kata nitiere moko ma bende ka ng'ato follow to nyalo bedo awonda ma otuo kata awonda mantiere kod gik moko kaka okego. Kaka okego. Kang'eyo ni pogruok koro dhi bedo kanye kata ng'o makelo pogruok ni nyalo lero no matin. Koro yudo ni kaluwore gi kaka obo chalo, ing'eni obo okego ni e del, mamano gima normal, en gima okay. To ka in gi tuoni tido ni inyalo bedo ni in gi, nikech ing'eni tuoni opogore, koro inyalo ni type mari en mar golo kego mang'eny cha. Koro kego wuok mang'eny e del. Okay. Kasto inyalo ni ng'ato be mare ma en go to golo kego mang'eny, lakini ofuolo to winjo ka kore thung', kasto winjo be ka kore opong'. Mano be nyalo bedo. Koro luwore mana gi type mar COPD ma in go. Manyakelo mano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mugia Jwang' en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu, en tuo mar obo ma bende wayudo kata ni nyalo biro kata koringe anyuola, onyalo biro kotenre kod chemicals kata factory ma itiyo, onyalo biro ahinya nyaka ywa ndawa, nikech ndawa bende nitiere kod chemicals mang'eny mokalo manyalo miyo ibedo kod chandruok. Ma ka ng'ato osebiro iri mitimo ne test gi te osebedo kofuolo, en fuolo monego bed kaka mar TB, wang'e ni dhi kuom thuolo marom nade. Koro mar COPD ni en onyalo dhi kuom thuolo marom nade koso teka ni ng'ato ne fuolo tichich ni onyalo bedo. Koro ka ng'ato osefuolo moromo dweche 3. Dweche 3. Koro nyalo ni ifuolo to duogo lal. Ichaki ifuolo to duogo lal. Kata nyalo ni ifuola moromo dweche 3. Mokadho dweche 3 to wanyalo wacho ni okay, malo nyalo bedo COPD. Gima pogo be ahonda mar COPD ni to gi ahonda mar TB. Iyudo ni TB sami chako fuolo cha to kata the temperature mari be koro dhi malo, to koro en ahonda mifuola ma ok rum. Mane pogruok margi manyalo pogo ahonda mar ng'ama fuolo mar ng'ama nigi COPD to gi fuolo mar ng'ama nigi TB. Ma pogruok nitiere. Mane gima wayudo ka wayudo kacha bende ni samoro kapo nono ni ng'ato nitiere kod chandruogni to enena gi kibaji kachiel kod agni mar paro ni moro muya dhi ng'adore na, moro muya dhi rumo na. Kapo kwa donje weche mag thieth ne oganda wa ma samoro neno chenro ni to nitiere kod chandruogni, inyalo nyiso gi nang'o po nono nitiere kod dagni mar paro no kata chiedh nade no kinde ka kinde. Koro en gima timore ne joma nigi tuoni. Gamo muya ni, andaki mar gamo muya ni nitie kodgi sana, lakini yudo ni joma nigi tuoni muya margi opogore gi muya marwa. Ing'eni muya mari gi mara nikech wan waonge kode, muya mari gi mara en nyako bed atamalo 94. To lakini joma nigi COPD ni to muya margi chakore 80, atamalo 88. Matini muya margi tin moloyo muya mar jomoko. Gima timore kamano matiende ni kain mondo mi mane wawacho mane oboka mondo mi gipi maber mondo ywe maber, muya mar oxygen nyaka bed mapiny matin mondo ywe maber. Ka muya mar oxygen obedo malahinya to be koro yudo ni jatuo koro ok ywe maber. Koro anyama nyiso jawinjo wa man gi tuoni ni kik gibed kibaji ahinya, nikech muya margi mowinjo bed e del margi ni piny matin moloyo
oganda mamoko maonge tuoni. Ma koro kikibedi gi dangni mar paro enena ni koro tuo sedonjo koro inyalo bedo kod chandruok kaka mar gamo muya. Wakauyo nyakwara muge jong kwa duogo to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860*286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ne hiero lao thum kabisa. Kendo makata en mabor manade to nyaki dhi. To bagi tinge nade yawa. Mano e kama no kwanyie kiendi. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. That there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure represents the claims that were flagged, the claims that we rejected. Ten migao mathieth Aden Duale okedo weche mawachore ni omenda maromo bilion 11 ne olale okumba mathieth Marsha. Watu ya Nyanza, watu ya ODM wamechoka na mambo ya upinzani, wanataka mambo ya serikali ndio wapate barabara, wapate stima, wapate huduma, wamechoka. Lup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kwa Uganda luo mondo kik bede kiewo kendo kwa juogi mondo gisike tuoche achiel gi Ruto. Awito jote, awito siepega mahero. Kora kwayo mana Meshak, Abraham, Nyasaye oket chunyi kamokowe. Ditgi kuyo nokwaka nyuola kod osiepe iko ma nyithindo 4 mawuok e ot achiel manowito ngimagi e kware mantiere gweng' ma Kanyakwar, kaunti ma Kisumu. Nyaka kama gikeno isepuonjori ineno kantiere gimoro ma noking'eyo ting'eyo aparo ni nitiere kendo daktari marwa medo pimonwa omedo puonjowa mathoth. Oseyudi ng'ato nitiere kod COPD, chandruok kata tuo mar obu. Thieth thoro chalo nade? Koro kar thieth opogore kaluwore gi kaka atua ma tuoni osekawe dendi. Ng'ama koka tuoni ochako wamiye gimiluongo ni yath mofito. Koro yadhni inyalo migo ifite gokinyi kata godhiambo, waluongo gi ni inhalers. Inge kiwacho na fita to koro pacha odhi mana ya fita makoro gwen. Waluongo gi ni inhalers. Koro inhaler ni itiyo kode, inyatiyo kode godhiambo kata godhiambo gokinyi kata godhiambo kende kata gokinyi kende. Koro luore kwase pimi to ang'eyo ni mari oniang' maromo nade kata mari koka chakore. Mar ariyo, ka wami inhaler nyaka mi ma waluongo ni spacer. Koro kibiro gi kwase mi inhaler to wami spacer ni. Koro spacer ni kwa mi to koro iketo inhaler ka tidiyo tiywayo muya cha. Koro mane ywayo yadh cha. Ma ng'ata man gi COPD nyaka miema mondo yadh cha donj piye. Gimo miema yudo ni kiketo yadh cha nikech ing'e ni kete e dhogi tidiye mondo donje del. Koro yudo ni sami diye cha tene dhogi
yath mang'eny moke dhok ka koro kowuok e dhoka koro moke dhoka emomiyo wamima koro idie ka koro yweyo muya cha kaka tiywe gi yath be e iye. Koro gino chutho tije maduong' nang'o en mondo mi nikech pod idhi ywe. Pod idhi ywe. Lakini koro ing'eni yath cha koro kodonje dhogi. Nikech ing'eni sami kete dhogi cha tidiye to mang'eny dong' e dhok. Ting'eni kodong' e dhok kanyo kokonyi. Nikech yath cha dwar ni odonje obo. Koro kokonyi. Koro maa konyi mondo kidiyo yath cha to yath cha bedo ka. Kasto koro yweyo muya cha. Ywe gi umi. Ywe gi umi. To gi dhogi be inyalo ywego. Lakini wanyiso ga jotuo ni ywe gi umi. Koro kiywe gi umi tiyudo ni koro ywe yath mane iye kacha koro ywete koro donje dendi. Koro dendi yath koro tiyo maber kabisa moloyo kitiyo kode direct ikete dhogi ti idiye tichako tiyo kode. Kasto e kar yath kanyo nitiere gin yedhe mopogore. Koro nitiere mimiyi mwaluongo ni maintenance. Maintenance ni en yath ma nyiso ni oyawo obo mari to oyawo be pipe matero muya ka. Okay. Kasto nitie reliever en matini sama ibedo gi attack nikech sama ng'ato nigi COPD ni gimoro nitiere miluongo ni attack kata waluongo ni dhongere luongo ni exacerbation ni matini ni koro kuot mar hotogoro ka koro medore kabisa moloyo kawaida kaka gin. Nikech ene samoro ka hotogoro cha do okuot lakini samoro nyalo kuot ahinya. Koro kokuot ahinya mano luongo ni exacerbation. Koro sama ng'ato ni exacerbation no to wamiye Ventolin. Yath miluongo ni Ventolin. Koro Ventolin komiyi to mano waluongo ni rescue. En mana gima konyi sama okuot ahinya cha. Kasto nitie maintenance. Koro maintenance ema koro itiyo go kinyi to gitiyo go dhiambo. Koro waluongo ni laba mokwongo waluongo inyalo mi yath moro iluongo ni formoterol. Kasto kosemiyi mano gimoro be nitiere miluongo ni ing'eni wawacho ni kuot cha yath bicha kimi mabe geng'o kuot cha koro duoko kuot cha tin waluongo gi ni corticosteroid. Koro inyalo mi yath moro iluongo ni budesonide. Koro budesonide ni komiyi to koro oduoko kuot cha koro bedo matin lakini ok onyalo thiedhe. Tuo ni ok en tuo mwanyalo nyisi ni dhi osiptal to mi yath othiedhi okonye. Mano kiwango mokwongo ma ithiedho go tuo ni. Kiwango mar ariyo en gima waluongo ni non-pharmacological. Koro non-pharmacological ni matini koro kwati gi yath mar thiedho tuo ni. Lakini ok inya tiyo gi non-pharmacological no kende mondo ithiedh jatuo. Moko nyiso jatuo ni okay wan wadhi mi non-pharmacological mano wadhi wuondo jatuo. Koro jatuo imiyo pharmacological yedhe mowacho ka kasto imiye gik moko. Mokwongo maduong' ahinya waluongo ni diet, chiemo ni ka ng'ato ok chiemo maber to koro dende chako bedo weak koro ok obed gi teko maber. Koro koko bedo gi teko maber kata yedhe mano miye ka koro ok nyal tiyo maber. Mar ariyo waluongo ni pulmonary rehabilitation mano wadhi wuoye bang'e. Mar adek ne wawacho ni oboka sama ng'ato nigi tuo mar oboni to koro muya marach mwaluongo ni carbon dioxide cha bedo mang'eny e obo nikech ok ginya golo muya ne te oko e obo. Koro sama carbon dioxide ni obedo mang'eny e obo dwani jatuo ni okonye mondo mi mashin makonye golo carbon dioxide che del. E mashin mineno mwaketo kane. Mondo nyalo pimonwa kaka itiyo kodgi mondo mi kata ka jatuo biro kata kodhi e osiptal to neno gi to ok buoge ahinya nikech ng'eni samoro jatuo nyalo neno ga nena gik moko e osiptal to buoka wacho ni okay aserumo. Koro ok irumo. Mashin gi konyo jatuo mondo gol muya maracha nikech ng'eni muya maracha ema koro nyalo miyo ng'ato kendo nyalo tieko ng'ato. Koro kodwa ni kata tuo moingo kata tuo. Koro kodwa ni muya marach ni otiek jatuo. Koro yudo ni for example ma waluongo ni BiPAP machine. Koro BiPAP ni ka jatuo biro to wapimo jatuo. Kwasepimo jatuo to gima bi wachako wapimo mopogore gi tuo wang'iyo height mar jatuo. Jatuo bor maromo nade. Kwaseng'iyo height no to nitie kwan mwagoyo. Kwasegoyo kwano to waseto ni machine. Kasto wamiye machine koro dhi go dala. Koro machine kodhi go dala machine ni nigi connection mare gi mask ma jatuo rwako. Koro connection koro connect to rwako mask ya kodhi nindo kochakore to wadwa ni jatuo rwake mana kodhi nindo. Koro kodhi nindo to rwake to golo
muya marach cha oko gotieno nikech iyudo ni gotieno sama inindo cha to koro kata yueyo dok piny. Koro ka yueyo dok piny to koro muya cha bedo mang'eny, muya marach cha carbon dioxide cha bedo mang'eny sana. Koro watiyo gi mashini, koro kibiro to waseto ni mashini wamiyi to koro gotieno kidhi nindo tirwake. Koro kiserwake kapok wamima gima be wachako wapimo muya marach cha ei remo nikech ing'eni en tiobo to remo be entiere. Koro wapime ei remo, ni to ei remo to romo nade. Koro kwasepime no romo nade, magi gik madhi nyisowa kaka waketo mashin, kaka waketo mashin mondo mashin cha koro kidhi nindo to koro gole te. Mar adek ewi chenro mar koro wan gi mashinde gi mopogore opogore nitie ma koro ma iluongo ni ResMed, ma ema ong'ere ahinya e pinywa mar Kenya ni, lakini moko bosebiro kaka ma iluongo ni VentMed. Okay? Gimoro aseneno, jotuo matin aseneno ka samoro gibiro gi gik mopogore. Korido ni jatuo kodhi osiptal to en gi tuo mar oboni, tido ka samoro imiye ma iluongo ni incentive spirometer. Imiye mondo tigo. Koro ma kodhi to koro yueyo. Koro ma oyueyo iye. To ne wawacho ni jotuo man gi tuo mar oboni yueyo iye ok nigi shida margi ni yueyo oko. Ting'e ni mi mondi yue mana iye kende, ok yue oko. Matini ko mima to kendo koro waketho bo ahinya moloyo kata kok wamima. Koro jatuo moro amora man gi mawinjowa to nigi iluongo ni incentive spirometer momiye motiyogo dala owinjo we nikech ketho bo ahinya. Ok ang'eyo gimomiyo lakteche pod nyalo chiwe koketho bo, kata kamano wadhi nyime nikech masinde gi bende aneno ka ng'eny ang'enya chuth. Mano en mar ang'o daktari? Koro ema ka jatuo biro to winjo mi. Koro ing'e ni mi mondo yue oko, ok yue iye nikech wawacho jotuo ka shida margi maduong' en yue oko. Ok yue iye. Koro mi mondo yue oko. Mar ariyo, kiyue oko to en gi kiwango ka inyalo neno ka en ga 1 nyaka 5. 1 nyaka 5 nyiso ni muscles mage mag yueyo chalo nade. Koro kwa mi to wasete to wang'e ni muscles magi chalo nade, to wami ma iluongo ni koro resistance. Koro mi resistance matin. Koro komi resistance no to koro muscles magi mag yueyo koro bedo gi ngufu ahinya. Koro inyalo yueyo maber. Kasto mar adek ewi to oluongo ni vibrate. Koro keto jomoko mano wacho ni gituo mar COPD ni to gigolo okego mang'eny, gin gokego mang'eny e del. Koro ma be konyi mar golo okego mang'eny e del. Tinyalo ni samoro jatuo kobiro to waonge osiptal modhiye onge Koro koonge to wan gi alternative. Alternative ne en ma be konyo jatuo mar yue oko. Mantiere butani en marango nikech aneno ka sauma ya wang'a to pok wamulo weche mag rehabilitation nikech pod aneno moko kuondegi. Magi gin magang'o? Yes, koro mogik nowacho ni jomoko samoro iyudo ni kako kego jomoko golo kego mang'eny ahinya. Ting'e ni mondo mi golo kego mang'eny ahinya e duondi dwani aonda mari bedo motegno kabisa. Koko bedo motegno kabisa to kinya fuolo magolo kego ka oko. Koro ng'ama nigi shida no makoro en ofuolo to winjo kokego ko muku okwuogi to fuolo ne be ni piny nikech iyudo ko fuolo to en ng'at mo onge gi ngufu mang'eny nikech iyudo ka koro tuoche oseniang' ahinya to be mar ariyo samoro iyudo ni kata weight mare be odok piny ahinya, kilo mare odok piny ahinya, koro onge gi ngufu ahinya. Koro mashini en gi mask mirwako, lakini en koro tije en ni okonyi yueyo to mar ariyo golo kego. En tije maduong' ahinya en golo kego e duol mondo owuog oko mondo ogole mondo ng'udhe oko nikech ok ober kobedo mang'eny e del. Ok ang'eyo ka en bende miye dhano mondo mi kata jotuo mondo mi odhi go dala. Kata kamano amor mokalo kod twak makawuono. Ponono ni ng'ato dwani mondo mi imed yawo pache, imed puonje, inyalo yudi kanye. Kinyalo miwa namba mar simu kod wach mogik, bende wanyalo duoko erokamano mathoth mokalo. Erokamano ahinya. Koro kapok amiu namba, ne wawacho matin ahinya gimiluongo ni pulmonary rehabilitation. Koro ni ng'ata man gi tuo mar oboni owinjo bed ni odhi e center, odhi osiptal itimo ne pulmonary rehabilitation. Ma ido ni pinje moselony ahinya mane tich magitimo maka daktari useneni to giyori mondo idhi tim rehabilitation. Maka kitimo rehabilitation to chango bedo matek ahinya. Ok inyalo ni nikech rehabilitation konyi mondo oxygen icha koro ti maber e del, to konyi mondo del bobed gi ngufu maber. To be okonyi be kibiro to wang'iyo kaka ifuolo, wang'iyo kaka igolo okego, wang'iyo kaka itiyo gi inhaler gi gik mopogore opogore. Koro pinje moselony ahinya mano one of the most
important management mimiyo joma nigi COPD. Koro ka jatuo nyalo ng'eyo mang'eny, wan gi namba, koro ginyalo gocho na namba 0798 154 464. Nyalo nuoyo. Namba 90798 154 464. Koro nyinga iluongo ni Erika gigocho to gibro yuda. Erokamano ahinya, asante sana. Kapo ni ng'ato dwa tudore kodi ni wachni wanyalo yudi kanye? Koro kinyalo yuda, wan gi clinic but Aga Khan Hospital Parklands kae, iluongo ni PMC building, to wan e second floor 206, iluongo ni Vista Services, kibiro kanyo tibiro yudowa. To hospital be wantiere hospital Third Park Hospital, kibiro kanyo bipod inyalo yudowa. Koro hospitende gi gin opposite Aga Khan. Joluo gongero ni geng'o ber maloyo thiedho. Ponono ni iywa ndawa, ponono ni ibedo ga kama iro ng'eny, iro mufundore winjo kowuok e dho laktar iduok iro chien, duok ndawa chien. Ne daktari marwa erokamano mathoth, ne jogo mochung' ne ler taya kachiel kod duol, waduoko ne erokamano ne director na Bob kachiel kod producer na Perpetua, erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, ka wawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni kachiel kod chenro mamoko inyalo yudo kokalo e View. Sasa oriti uru masane.